wachim gini tir, Komishonas adek modongo, onego chim gini tir maonge luoro, onge ng'ama nego gi gin jo Kenya, mondo mi wawinj ane ni to ang'o matimore. Nikech aparo ni gima duong' kanyo minyalo wachi en gross violation of the constitution kaka iwacheno. Mondo wang'e ane ayanga ni to constitution ni articles mage mane giketho to ne gikethe e yo mane. Dipo ni nitiere Chebukati bende violations manotimo to ere gimomiyo en to iwire mana gimo ere gimomiyo en tipo epuoya kendo samoro kapok otieko tam ne tinyalo miye kata lemo moro mondo dhi ocham oko kucho kama entiere. Koro gigi aparo ni ber kata bedo ni nyang'aya ero noseweyo jomoko gi mondo gidong' ane iye kanyo mondo wawinji exactly. Ineno gima chando wa sani gi chapter 6 Victor. Kech ok wang'eyo chapter 6 wacho ni nyaka ibed ng'ama ber, nyaka ibed to onge implementation mare ok nenre. Koro gross violation of the constitution bende samoro wanyalo bet pimi mondo wane ni kare ma e gross violation of the constitution. Kech kapogora kodi e paro ok inyalo wacho ni mano a violate the constitution. Kech constitution be miyowa freedom mar expression. Constitution miyowa ni wanyalo pogore e paro, anyalo wacho pacha kaka nene, mano ok inyal kuma kata ok inyal chwada nikech ne wapogore kodi e paro. Omiyo aparo ni gini ber kadhi e tribunal mondo wawinjane kuku mar wach ni ang'o makoro kelo omiyo wachopo kama wachopene. Samoro results mage nyalo yawonwa weche mang'eny, nyalo konyowa ni moving forward ere kaka koro wadwa timo gik mabiro mbele kanyo. Kato bedo kamano ni Victor ni toke ka gik manotimore gi kaka ne jaila kubet, gik manotimore jaila gi ng'wech manosetimore ni wach moro ne Apollo Mboya owacho kanyo ni to ere kaka